wuotho kodwa maber igni te mosebede e siasa. King'iyo kada ndalo post election violence, chiemo ne akanye kabiro e pinywa. To ng'ama ne temo coordinate wach chiemo no mondo mi ochopnwa en William Ruto. Kik wiwa wil ni en osebedo kodwa machiegni e thoth ndalo, to bende yudo every time ka President William Ruto kata kane pok obedo president kobiro Nyanza kata kobiro Kisumu, nitiere kaka en gi rapo gi jo thurwa ma ineno ka bende nenore ayanga. To koro sani makoro gintiere achiel gi Raila Amolo Odinga, ineno ka pogronti kata kanyo pok giriwore ni koro gintiere serikal achiel. Nyi neno kuom higni ariyo kata dweche 18 manye ntiere no, nyi neno odhi Homabay chiegni didek, irwake arwaka, odhi Kisumu, odhi Siaya, irwake arwaka, kata kanyo pok gitimo. Koro nitiere gima bende tudowa gi William Ruto manyaka bende wang'e ka wadhi mbele ka. An asesomo yamo, mbele iko sawa. Erokamano ahinya. Iwinjo ka mokete kanyo Robert Nyasuna. Deponi ngima Ruto tenore mana koro sani kuom jo ODM.